Ani lando nyaimbo, jaber nyaimbo, ana nyai, toto nyaimbo, nyagi Lumumba nyajoimbo, jaber nyaimbo. Hey, nyikora Mugejuang ma en an Javan Makajuto aka Chui Mkali, Mr. Yath Kiasi, Kongo Kiasi, asili yake. Takono unimeduru manakete Luo Trending Nation. LTN kama mopondo wanyenyelela to bende mopanda sika ahinya bende wasoko twaguodo kendo waketelela. LTN. Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete kat wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. One set. Somebody don't underestimate my voice. One set. Duanda ema chamu. Huh? Somebody don't underestimate my voice. Okay, underestimate. Igene kiwacho kama to joge neno, it is like ne. Duanda ema chamu, proven nationwide. The ability for me to play with my voice. Une jok maduol pedho. Aduanda ba pedha Nairobi ka. Huh? Nyakora magwase biro kae ndege nyaja puonj. Ne aberi mwenyewe. Beryl Achieng Otieno. Beryl Achieng Otieno. Otieno ne toko kau kuom jaduong makore. I don't want to don't. Okau kuom mwalimu. I will never. Mama wa ondik maber ni Merab Achieng Obonyo. Obonyo no baba ge. Baba ge abe anu Otieno wuorwa. Dichuo kwatni. Okay, duar gik midhi dondrigo gi pepa ka jo registry ne no kabiloko kata kipando kabiloko. Mano discussion mar next time kadona wuoy mang'eny. Kanne wan luok ne nitie berinde. So what makes you different from the other? Beryl Achieng ne ng'eny. Otiene mapogi. Beryl Omondi. Beryl kawuono kadwa ni tera kanya. But mark my words, ng'ama neno kanyo, our next discussion odhi bedo e nying. Nitiere kata nyithindo maonge gi nying wuonegi. Ena gi nying samoro iluonge mana ni ng'ani Atieno. My father gave me identity. Banyi mang'eny ongego. Otieno wuora. But muma to wacho. Muma man. Ni negiriwre ji ariyo, negi padre, dhako ne padre kuom chwore. Mane gilos gimoro achiel. Ji kuongo nyithindgi tato wuora to norwaka. Koro kata kani kata ibinyo makani your father loved you. Ane ng'ama okinya wuondo na rache piny ka ndi parents ga no paka. Ex ni isegucho ne ex ni of late mokoni ni ber. En yes. Anex nakaneno gi aneno gi. LTN. Luo Trending Nation.
Sandi inyenyo elela. Na ex na moroko kanyo mok mak simba. Ex ni mako simba. Manyna ex na moro miluongo ni Beryl. An ex mar Beryl tok dwaro. Nyaka mana chako ga nan late na chako after form 4. Ene Facebook na. Beryl kare jarego. Rapani wadhi maber. Wadhi maber. Nan late. Jomoko no chake class 7. Auchiel. An na chake after form 4. Ogocho naga. Sami puonjo parts of the body. Jomoko class auchiel wacho ni do. An gigo kanya nene book. To gintie kuonde. Manyna ex na mobloka mok dwa winjo duonda. Beryl to rach. Beryl rach. Nyinge rach. Manyna ex na mobloka. Tami pesa sani. To kan magagi. Gite ine michwado negi speed governor. Ne wangere higa 20 mokalo. Linga linga. Dembri we chunge dhot jomoko dwa donjo. Magi ang'ogi. Be awacho kajing. Ine manan mana wei. Inok ni we. Okwera. Ine miwecho. An ma decide. Mago jo malaki. Nitie jomoko ma koro ng'ama we marabich. Ng'ama we mabende. Modhe. Tineno ok ni we aweya ni owe. Ng'ano we to dhi nyaka gi hat ne tenge ing'e ni makiu ni ng'ano be nomiyo hat ne. Ibodo ka achwemo igo ka ni we ya last week. Chiemo ma onge gima hat ka gino. Ne yudo ka ex ni pichni. Chunya mama wa gi baba wa. Nyithinda gi nyithiwa. Nyasaye others. Kawuono adwa ni wawachi professions moko ma bende orelate gi chode. Andi yeni meka richo te. Ngimana gik mazetime ngimana te. Richo te. Nitiere gik moko ma kitimo to ji ok nya weyi. Ni lielo wi idwa kangolo inochot. Ilielo wi inochot. Itie media inochot. Inartist inochot. Jajim inochot. Mane mawea oko. Saloon okedhe. Isewinjo kak niso ng'ato ni koro bi adwa bedo maber. Wan wamako nu bas. Joma dhi e polo. Richo yuda mnaka. Oka compete gi ng'ate ber. Nase mako namba. Une top 10. Top 10 joma riche piny ka. Tingeni by the way into gimaki mang'eny kech let me start. Arwa kangolo. Irwa kangolo. Aja media. Inartist. Tinda duga act be. Aja jim. Ajawe moka neni. Ajawa. Ajawe moka neni. Idwa kakos. Amede. Ajawo biro kaseritaya. Idhi bedo gi mustache. Ajawo biro. Yeni sani je degree. Abot mama tendi. Ajawo biro kaseritaya. To pok oweyi mabor. Obiro kaseritaya. Ok digombo mondo idoge. Pesa chang'eny. Pesa natin. Ajawa kidwa miluongo ibed gi 5,000. To ruma kama ni idhi kode e cho. We achak gi gym. In ema idhi e gym. Gym gimomiyo samoro joge nyalo chich. Like apenjora ka yudo dhako ma ja gym wadhi dak na. Chode. We uru wacho. Ling. Ise neno kaka ja gym kulore to. Chot makati ude kanisa. Kata na chipasta tinu chot. Mano tiwode jo SD maraj. Chot makata. Ochot en ochot but nitie gimoro ma ng'ato nyalo timo ma facilitate chodo. Kaka nyako rwako law magik ka. To chako rwako maro mogolo gine maber. Apunjo nene. To gym trainer. Okete odhi piny to make gi kar ng'e. Odhi piny to support kama owe mano. Ng'ato niga juoke gimochok juogine gimoiro. Seche modhi leme church.
ji nigi shida mopogore. Omari chemo dhi lemo nitie ng'ama mama gi tuo, nitie ng'ama baba gi tuo, gimotero wa chach na di achiel, nitie ng'ama pesa chando, nitie ng'ama dagi, nitie ng'ama jagope chando. Olemo ni mondo Nyasaye otima. Ji dhi kata mana hospital, ji dhi gik mopogore. Ng'ato tiende otur, ng'ato jaukimwi, ng'ato nigi diabetes, ng'ato nigi cancer, dongo pogore. Ng'ato to be en koro uso nyuka. Ouso sa nyuka. En ok otuo. Moro be uso maembe ne jotuo. Uso maembe ne jotuo. Koro jimwa ni be. Ang'o mi opogore? But gima wachemo kiwinja. Jachode ni e church, jachode ni ajawa, jachode ni e gym. But nitiere gima dongineno kaka Warabu temo. Nyako ka nie ot to oumo kuonde. Ok dwa ni facilitate chode nikech nosewachi ni chuo. Koro pod aduoko ni. Kata gym no en gi lange. En hotel. Ji manye gik mopogore. Ng'ato oda ng'ade nywande. To kumon jagweno chamo gwende. Intigi ni nyakete tenke chini ji. Aja jim osekonya. We monda penj. Dikora seringo neko, jim osekonya. We monda penj. Woi moro poko makunungu ni miwinjo kane ni ujual. To be sincere. To be sincere? Doka temi. Kekiriambe mozweriki. Abo duoki. Joka timo ni testing. Maembe be kapo kimulo to nyakitema. Nyakidema tena. Nyamune gi chumbi koso. Gi nyaka kirwaki. Kata to kwalem. Kata cha onge dwarruok. Kata cha wabiro. Koro gibe nyaka go ipexel. Ni to mibiro kani, biro timang'o. Imenyo, nikech semoko be yang irem ng'ato gi menyo. Ng'ato semoko chuore noselal Dubai. Ni auchiel mokalo biro manyo kaka ikonye. Koro nyaka go ipexel, nyakimule bate. Samoro jaduong' chulo ga mana pesa gym. Pesa gym. Koro nyakwa muli nto. Kumwichope ni to imanya oka. Nyaka wagoi kata maembe kayo ko wacho Batitie moko beril. Koro ineno kaka an jajim moteng. Ika osenia. Asefwenyo ni koro joma serious gym moko biro. Jo 70 60 mamosa gai. Gin no kain serious nyaka gipimi. Gine mangi bigito gwe. Ing'iyo class, ing'iyo level ni. Awacho ko kajeng. Joma dongo gym gi ema neno ka biro ga ni umepotea sijakuona. Giwacho gik moko ma serious. Gym no biwo opong. But nitie moko. Jo 2219 ka. Kuro kanye madwa ni kel. Kanye midwa na kel, midwa na tuiti. Iyoda ko. Obiro makata ininga madako to kodonjo to ni jenyo tena kaka. Yin dako wadgi. Ni nyarango awino. Chal gi mama wino. Yes, ma en Elisha Toto kata Eli Toto. Ma wane LTN TV. Awinjo ni kaka ene kaka ikele LTN ka. Cha ibro yudo LTN, ma en nyakalondo mar LTN, ma TV mar LTN. LTN yudore kamora mora e audio, e TV. Kumora mora midwaro yude. Koro ne ka in gi lendo mora mora, obed lendo mar tho, lendo mar weshimiwa, lendo mag jothumbe mapok ong'ere kidwa ni ong'eyi bi LTN. Mose ng'ere madatimo advert nyalo biro LTN. LTN ka emwalande gimora mora. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.
oganda wapong' kod were mathoth mapok oyangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende pok owinji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search obiro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. You know, this is Ready, dancehall artist. I'll be performing at Luo Talent Search 15th April 2025. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Ikone ng'ama nyako. Tineno nyathi manyako bende kobiro. Obiro. Mine Gode barore. Odonyo majimo lengti. Odhi kwath. Ng'e giboje ni ot koro odhi kwath. Chuma dek nego wuode. Pod en gi nyako nesne. Nyako yeye, tembo yeye nyako. En below 20 pok notemo. Gilepo wake, gidokoro biro makoro ino ka yawuoyi koro tingo chuma to gima. Yawuoyol. Koro ken ga jite? Reality is ni ji paro ni ji men mar joma nigi pesa do. Koro nyiri kama. Ok ni ji paro. Jim en mar joma nigi dawo. Ji paro ni ji men mar ba ana chulo 4,000 e jim to ba ng'iyo go. 4,000 mano rent mar ng'ato 2 months. Koro nitie joma iluongo ni lawyers, doctors. Professors. Ma 4,006 gi. Mano the petty cash. They call it petty cash. Koro nyiri kamanyo gi. Wan mate kumar. Wan mate. Nyako keto investment ne mar 4,000. But ong'e gimo dhi yago. Omanyo professor. Professor ne daktari ong'ise ni move more. Don't know you move more. Koro kete oduoke kacha. Koro nyathimo maja 22 pende. Obiro ne. Oko wuondre kata boko Ang'isi ni odonjo ma an ng'ama dhako wadgi to be pok nato ga nan lesbian to koro mako wang'a. Ibang' yud ka ing'eng gi chuma ni to koro. In gi chuma ka. En ema pod isome. Ne okwar. Bi ng'ama kwar. Kaso keto gimore pende. Study moro dwa mako go pende ka. Sports bracha bo wuondre to koro ine kama. Koro ina chieng' yutiwa chon tangi malo kosangi piny kech kangi yo piny anu niangalia aje. Ten cinema. Mano sinema koso singema, ing'eno ng'em gi gik moko singema. Kokulore ni tinena bisidi kolwar pe to in nyako wadgi? Nyako wadgi to koro odwa tama. Mano pok wuoyo ne pok. Ting'eni gimarach gi wang' ni odwa neno. Itemo di ng'i kuto pod odwa neno. Wang'i isi ng'iye. Borwako adieri. Borwako pete. Wang'i maketi nyako tin straight. Seche go ti nyako. Ta nyako wadgi. Pok natemo kata sero dhako wadwa. To pachi moro keti ni ng'iane borwako pete. Ting'iyo kucha kendo chaki pachi moro ng'isi ni ng'iane. Chaki ng'iane kendo. Itemo keto wang'i obed discipline to tamre. Wakwachini tama nade.
Tama nango. Semo Were gik madwa neno. Odi okulore tineno methe ma orange. Wang'i kor koketi kanyo. Koro mano ng'ama owuok ne ong'e gima Obiro manyo. En onge daktari mong'ise kaka Beryl ni you are going to die. Anto awachoga setimo interviews mang'eny. An gi del mapek. Nasechopo 100 to daktari ong'isa ni kumidhiye ni. Remember ni luonga ni min daktari. Owadwa min daktari gi dakteche nong'isa ni to now your heart is struggling to breathe. And your work involves a lot of sitting. So we want you to create a job. A doctor's orders. I want to be very clear. I am in the gym because the doctor ordered me to go back to the gym because I was obese. I was going to die. Koro one gig professor's car. Move more. Move more. To you, Professor, move more. Move more. Beryl, move more. Wewe, daktari, move more. Shit wa motero wakacha. To koro chira ni odhore wagi job mecho. Engineer, move more. I'm your doctor. You have to go back to the gym. Your heart is struggling to breathe. Koro marige ni onen. As your height, you're not supposed to be 100 kgs. Koro an kacha nikech daktari osebwoga gi to keto na machiegni kidhi kama. Te the same. The same. Bobo chiesho to doke ni tho ya ng'o onge ng'ama ohero tho. Koro wadok kacha. Uchikuru kwedo tho. Wakwedo tho. Tienda ni ne yienyo makibet kode piny to yienyo. Koro ang' shida ni ang' noyuda gi jo gym ka. Chode ang' noyuda wi gym ka. Daktari manotera to koro iluonga chode mok mar. Lepu. Gareno ng'ama timo exercise gi kanyo. Aini neno mago wanene morwako hot pant. Bambe te nyoko. Tigeri exercise gi maboro. Ja kamera zoom out. Vaje. Bisa fwenye nok gini kamera. Workout gitimo to siala ne ma emo techo. Ai! Nyithindo kabero maber. Kasto odhi rwakla moro, mokalo ne makoro ipani mpira okalo ko. To ang'ama dhako to pod aywak ni koro pacha be oketamna ni hata mong'iyo pindo gi pacha sasa niingilia angalia vizuri. Hiyo tu tattoo inatoka wapi? Tattoo moro be oketo moa e thunde kama kadhi kama. Koro bende owara be aleye mapakuruoth. To pwanga ni dwa mana ketani angalia vizuri hiyo tattoo. Amechora nini tattoo? Nyopen. Trainers kadong winyo maber nikech maching'e no kelni mosegolo. Trainers go eko nyathi wae. Kasi ng'eni trainers ka bende gi gik modwaro. Six pack. Opange. An ng'eni an gi 6 pack ana decha sama pange gi maonge go. Ok gidwaro ga page na mokwongo chok gidwaro ga nikech anyiso gi adier. Trainer mar gym nindo gi nyiri 5 e gym no. Ok gidwaro na wach ne gi adier. Te berna ana wacho ni mana adier. Seche ma gym trainer in kode ng'eni gym no en gi nyiri 5. Namba mukia. Talk gidet jok mok serious. Achiel, one quality nyaki bet beautiful. No, you must have money. Experience na 5 years experience in the gym. Nyaki bet gi pesa. Ok pesa, nyaki bet gi pesa. Not just money. You must have money. But I mean money. You must be liquid. Where gi gym small committee e choma molos gi mabati awacho gym maber. Standardized ma monde MPs bireka. You must have money. Kare pesa ni okwangie ga manager wa. You must have money. Gym trainers mo bombe mo buke to 6-8 pack. Ingeni unu wacho 6 pack ana ngenya ka 8 pack. 8. Mama solve ge ko timo kama tineno ko wuok kama. Dende opogore. Madhi e sauna. To tingo iPhone.
Oken pesa mingero. Odwa pesa. You must have money. You must be liquid. Protein shake kete manyathi cha madho is 15 maber. Pure protein shake, oken protein shake ma 3000. Tin midhi nyiewo. Utalipia luku my friend. You utalipia luku. Hiyo luku utalipia. Giler dendgi ogecho gimoro moro nyalo neno maber. My friend tiko wuondi they like mature women, onge mature women osegeji. Osegeji mature women no mano mari. I see you and you are focused. You are not focused. Pesa ni emosaneno. Ngano wuoyo gi pesa ni. Utalipia hiyo luku. But nikech mumba wacho ni okinyal dhi ka wuora kokikalo kuoma. Koro nikech okonya chope pesa ni koko wuondi. Chuno ya kokal kuomi. Ngano donje pesa tineno. Kende kuonjo. Utalipia hiyo 8 pack mama. Utalipia my friend. Kama una pesa wachana nayo. Mimi nimekwambia roho safi. 5 years experience in the gym. Supplements kende mo. The cheapest is creatine is 3,500. Ina sengi sini mondi lock dendi ni obedi 6 pack. It's just like cow river mondo 20 got. Nyaki force to change it in another way. Koro nitendo kaboda gi supplements go. To supplements go. Ema jok magene go. Nyaka chul. Mpaka hiyo luku. Anasema gi trainer ma ruakre di dek. Ko chiwo go kinyo temo class nyaka saa 4 kendo luokre. Chako change. Temo class moro ko chopo saa 9 kendo chako luokre kendo timo. Yeah, that's my trainer. It just wait to be. Personal trainer now. Ebil ngato client, this is a client. And ngeni kisiko ispenyo nicho mbona mnaongea na huyu, this is a client. That's my client. In fact, gin manajia dek muyiene gi post mpango wa kando ge. Achiel ge marang'wen to chonore. Achiel en ja picha. Kose chwado picha motimo ne filter maber to keto. That's a client. Mano client. Yeah. Omor gi tija mondek ni thank you for having trust in me. In me, yes. To mano chiege. Kipenje to that's a client. Mano client. Na go picha nyoro. Mano client na. Idwa dondri mago client. Why don't you tolerate? Manambari. Ja piko. Client. Eno kali momosi ni untie dongang na biot late. Client. Otingo chieno de cham. Kwani idwa na tingi, idwa na chami. Client. Mano client. Number dek jajim. Client. Mano client. Kiracho ni happy client. Number 4 jajawa mano promoter. Ajawa taluoro moingo kata jajim. Promoter. Ina kose keto okete status comment. Japeto. Bendi winjo kaluongi. Client, they're promoting my song. Kata ka gichak dhao kode. Ngini kete daily. Kodi nyako ni be promoter ga. Kodi ngini penje ni to in nyako ni okay dua ngama promoter. You're not supporting my business. Jangwen. Tuo kor mo kadonje gi wiya nono. Ibiro donje Tokma. In my next life. Maybe in my next life anyalo donje. Kita dhi donje ka kura ng'eyo. Kadonje gi wiya nono. Wenye ni kidonje gym, un kata nyiri adek to un client te. Boko yieni ywak. Mago monde ne lakini opango gito ma client. Session binya miu mopogore. Kata korwayo ngin ka giti oro gi wuonda gi rwayo. Kanye mi kori yu chinje ga kondo. Ana ngegi ngamo tera ure kot. Ineno stima gitimo stretching cha. Emulo fuonde ni. Mondo winj ka be you are ready for the nini. Onge gym trainer mo yiene mulong dako. The stretches nitie monego be no instructi stretch to ka kineno kirwaga ng'at
Mokete min hapo kineno nyirigo ka client ikuodho client kuothe it dichuo ma client gicha dwaro ro ato tama chunya ok ler ahinya. Ino chunyi ler kamar jajawa ing'eni gin wan wange ke shida wawach mani ati sani en go mari ante mana chake mar client mar ji mineno okidwa client wadu client wadu kuotho gi client ma to koyieni gine that's a client na niko job itimo setup sariyo to client obet chung'i. Client mano client koro it is true kata ne riembo itimo wakap ineno ka client ochung' rite osedhi changing room molwokore maler client rite in koro item pio summarize piyo en client ong'ene tuko pami en number 2 to karibi en number 3 pok ineno ka client wakucha mobiro mobete bam client train obiro bedo e bam client client cha client mara seno manene gik masene ji man mang'eyo napim ne nyikwaya client obiro bedo bam train obiro go mete manom kama obiro hi baba keni koro go iteni nikech kati paro ni nigi shares to kare embende endo koro kopani en gi shares en ng'ino ne koko biro koro in ting'eni in gi lesson kato bete bam client en mo instructi hata afanyi vizuri mpaka nende ake siji nini mapaja huku jana sijui nifanyia nini suni massage agikadwaro warwa kata koro gibarach koda no mari anang'e clients trena nani ang'e monde te koro mobiro ranwa ni sawa ini kweno anakweno ni kwa pole ndani kuna mtu ametoka kwa hiyo seat nyuma yako wewe umeingia sahi saa mbili tulikuwa na mwingine kwa pole jo kwa pole wakati an mine nani ambe an client tana na mpole tumalize koro waja ni bagi profession but nitie joma time ma clean eno dhia dhia to ting'o chumbe to wuok we about gym instructors koze gym nitie joma madhi mong'em gima timo the problem ni joka dwa interfere kodwa joma menyo en forum mar menyo to gym instructor mowar tadwa romo go poka romo nikech gym instructor gine osiepena to podi manyo amanyo mawar mane pokotemo bawa juri ava kawe kaka tija no igni abich nikech gym instructors begin below 30 gichalo jopira 20 to 30 moting'o chuma manya chikre pod amanyo mowar supplements be en ge dende ka ina ji en go prop ibede da client ndio ngisi ude mananisumbua kuja hivi unisaidie hapa shikilia hapa Beryl huyu anakuogopanga unakanga na macho kubwa kuja hapa mane maging'enyi nago ude manakuja hapa Mr. history zake tulimalizana Beryl simama hivi maging'enyi go okaketho nyinga puka lugo nyingato poda manyo mowar mwach ni anto an gi dhako gi nyithindo ngisi kama ni hao ndio wanatutaka sasa si unampatia kitu anataka
En wach marar gi dhako. An mon maseriembo ne trainers ng'eny. Nikech wenge na ger. Uzigo mani dem anakuja pa kunisumbua ukuwe mkali. Itabadhi. Kuro takangwa riemba client. Okapani en wer manya wer ka wiya ni nono. Nikora kao gym instructor nikoro mane mang'eyo. Kadwa thocho. Mikao heart nigi lungs. Ichwade. My mother, my father, my children, my family, others. Oketwa kumarajia. Gishgira dek bekwano gitoka yudora. Igiri go kora mpaka namba aseneno chemba na. Omari whether the most keep a wondering. We must give success rate cha. Omari mi hata gotieno ma chop saboro. Kapoda pari. Gokinyi nyaka manyi ni strategy. Masa aboro ki. Poka wacho no wara. Ng'ama dwa landa oko kanyo poko wara. Ajako be uloko ni rach. To mane matimo. Dongan mandike. Picho kawacho no wara kamo. Poka wili. Dekori se waruri. Dekori rwani wari. Dekori se loko script. Dekori se loko script. No to nyathi marach. Wanaka. Kumuka itano. Tango siepeni. Mona neka kichalo. Kineno mari giri mineno menjaki giri. Jok mawuotho go tinge kita. Ata ber. Ata ber. Ok ni ati ni kuro. Okawacho ni chodo to timbe ni to richo. An poka wacho kuomi chode. Awacho man timbe ni to ri. Timbe na katari. An poka nonga mawuotho gi beri maber. Gik moko ang'wen ka onge. Ok ariemba piko. Ibera ja. Ok awira ja. Yabe ya chawe. Ok an gym instructor. You know, you are an artist. Ana kanendo kotanindo na manyo ne joga. Inindo ke totegi. Nyabende, kebo nyabende kosa. Anindo manegesa. Anindo manegire kayole e club. O kanende ga. Omera kata deep west ndalo mana diga off nigi lodging. Koro we ngisa ni nindo deep west. Ai. Kata ke vicheja nigi lodging. Nigi lodging. Hey, Lord ni ne no ti wem si yen chenja to. Ite ke dora CV. O ka ke CV. Poka. Iwacho madadi. Mo war to poka romogo. Omari mo war to gikro mogo. Omari mo war to gikro mogo. Maber no to poka romogo. Koro igi. Ape in man wacho ni wachalo kanjo dating a celebrity ato kan celeb dating Mano to municipal life. Gym instructor to ai. Six pack. Apenji ber dako akan. Ber dako akan. Nyako mane minya describe ni kuro beni. Describe a beautiful woman. Kambele ni uchung. Mizune the lady is having bright futures. Bright future. Future neomra is very bright. Prosperous behind. Ke paro gikmono timore chentene ko ai. Sitoche ma chinchen becho akele yoda. Awinji, afili. Tageti and light. And light. Stima kolal at least inyalo nene korengni. Inyalo ketoch. Kogolo kore kama to bedroom kitchen ten omenyo bedroom. Another one. You don't need to switch on the light. Another one. Candle. Maningina siti kitiga 80% barber nyako. Gololi atunga kage pak wange dongo kwaro. We wangato. Wange ma en gi macho tombe. Kari maningi anade no. Koro bere di chuo be nitie mana kacha 6 pack. The sex appeal. Ukawue pesa.
Sex appeal. What turns a woman on? Six pack. Nuyae gine. Omera, there's a reason why they're taking people like Diamond back to the gym. The sex appeal. If you look at the biggest artists in this world, they have the sex appeal, which is the six pack, the muscle. So seche midhi ni fall in love with six pack, ni ready man tie mamngiyo six pack. Kaki nene no? E kaka ba nene. Kako ber ni ne kaka bo ber. Berbere liyo onge nyiego. Wadwari embere pa kodi ka piny ka to be yokwa. Baro ber jajawa. Jajawa ma onge gi onge go. Gileny. Aka nyako mochungo gari oko. Ati ni gwoko to mistake ni ban lido we. Se boop. Lengore mane manager dere. Manager betap. Ka inge ni aran karan kamando. Ati inge na ran lakini karan kama. Ran na ninti kumucho pege. Igore classic podete ine pipi. Ine pipi toge ran. Poke graduate. Poka graduate marde jaga. Poka graduate. Band leader. Vito. Koro kendo koro idwa change. Iyudo ka manager we ito koro mondo mi revenge. Koro ng'ama inyore hala ni wang'o ng'a. Midwa biro. Ibiro. To idwane kadhe to nkech bonsa bong'i. Bonsa bingeno ng'ene ati. Arumo lakini pok arumo to that level. Okacha ng'ato. Lakini arumo to pok arumo kama. Pok ichopo kanyo gi. Pok arumo. Rumba pok ochopo e jaga. We band leader to gine. Chaka koro kadha dhi manyara gi jaga. Revenge marango. Every way he has a band leader, that'd be a band bigger than you. You are late. Band is the best revenge. Okanya we Javan, tadi adi jege. Kawe Javan tadi winda. Nio Yudika. Poka chopo. Arumo lakini poka rumo. Itango alufu kama mondo gide mondo bad lido ne gimudu. Omari kadi nge andalo makoro ema ne loke ber wange dongo kwaro. Wange dongo lera. Gololina. Oromo tero dala. Mache makoro nyako nes chane ni kuoma. Emo miluonga ga ni gololi. Isenyo ko sipelande ko kajano gololi. Nen that song. Ema ne loke mi paron koro we mawero ne bere. Wange dongo kwaro. Gololi na. Ema sani ya rumo, afil na rumo to poka rumo madhi. Irja jao. Band leader bwana. We lead by example. Kawe band leader, kawe yo Javan. Tadirinda. Toka di band neno. Kiki Yudi. Kodi mara tadi kot jarapogi koro. Mano de maraj. Mano koro we Javan, koro adwa gine. Nyaku winj mocha. I'm the writer of this script, not you. Koro, what you cooking there? Professions mwawacho go to chodi ogo etach. Kata mara iluonge chodi. Nyi media nyingi giricho. Kata poka tem, to beril nyingi rach. To koro penju. Ya, koro rach. Ana chodonga. Nairobi. Okija gwele posta. Kata in kumi bete ji usignena kodi. Ikuodha gi ng'a. Wan gimo wang'eyo ni nyar media ok nyako maber, ok nyako madak, en nyako ma wang'e tar mang'eny. Iseyuda gi jedi? Jito poka yudigo. Koro rach na kanye? Profession. Ajako ni gym.
An nyinga rach moka time. Kibiro ta penye ni to koro idwa wuok kosi idwa bet. Ajako nie media. Ajako en artist. Apiko gi piche modong' ne. Sane be picha ng'eno dhi chako go nikech Ajako nigi kamera nigi production mar. Koro in gigi idong' ni mani nyewa Adwa post negi client. Who is Omari? Client. Who is Minjaki? Client. To machielo ni client. Chief Ombote. Chief Ombote, Koko Ombote to keto filter. Chinga rach Nairobi ka. Isono koro wero mata mar anyinga rach ya chieng nyinga rach. Mata mara. Onge ngama maya. Motim. Matongira onge ngama. Chieng atho Nairobi kae. Kata ngama penja nyinga. Ito oseneni go Mari, oseneni go Mbote, oseneni gi Jakalo gi Chief. Nyinga rach Nairobi kama rach. But gimiwacho maber, kata in yieno kowari. Poka wacho no wara. Koro gimbe gina. Dura gi polo oyuda ka. Yaofa. Kwangu di polo na makunuka. Ko fail to ubiro mno yoda ka je sije mochwo pala tara zikali chwe pala biwa bedika. Kare de ngato biwa bedika. Imadho kong biwa bedika, imadho biwa bedika anari tuka. Amakunukom. Pipos client biwa bedika. Ejo client biuruka ka ber anu ka struggle bedo maber peka. Nyanya TikTok na. Nitwani she's very rude. Na kewundra ta. But ine mie naweza timbe maricho. Timbe maricho man. Ngin tijok maneni. Ma kise kono ke maber ni ise ya hall mar ko poni ngato ko gine to bi ubedi. Na ise yuda ka chodo. Ase penyi ni miya list na. And I will defend. Bernan mangi. Karacho di koro se wuok. Denga to serido ni maber ni iwacho na chodo ni miya list mag joma chodo. Joma chode. Omari kele. Iseng'eya moromo 1 year I cannot pretend miya list na. Gole. Osiepi more mang'eyo. But maja to manyako. But mawuoyi to podo tama ang'e ma jomutiyo. Osiepa ming'eyo no iti kuodhe gi jedi. Onge ya. Kan mang'e. Usiko no rach. Najimo rach. Ere ochodo ng'a. Ukunjo pachu. Wakunjo pachwa nade? Ukunjo pachu. Ing'eya nyake dhoda, nyake oda. Ng'isa ng'ama chodo. Simba ero. Ne wakete be sani dongo donjo mang'ade. Ng'isa ng'ama chodo. Kore field gi nitie be ng'ama Omari gocho nyaka saparo tieno mamake ng'isa ng'ama chodo. Ai docha kwacha diri gaya. Mang'isi ni hata wacho gadiere na pretending ni aber ni kora dwa impress mokabi. Okabi gini. Ambe dungu gocho na nyaka zapar mara kaka gocho ne berel. Ambe gocho na kaka kamera. Omari ya mama kama ngadwa ni promoter. Gigocho. Koro ng'ama chodo no owuogi mondo wang'e ni berel to chodo ang'o. Koro wa conclude ni nitie yore mag dhi polo mayot. Wa conclude kecho kibi conclude kaka dwaro. Nitie yore mag tho piyo. One of them en dating a gym instructor. Secondly en date jajawa. Mano dwa tho piyo. Third japiko. Japicha. Wawacha. La kamera. Nitie moko midhi thoni chon. Alsa so chimi. To lengalengo weni. No weni tem ni titi manyo to. Ore kao kede mori soko ko pierta. Pierta pa. Ibro gwei. LTN Luo Trending Nation.
mopandi inyenyo elela. Tulemo ni ruotho pare e ode. Dichuo kata Amerika dhako lamo, todo no ruoth nyaka donje. Yes, ma en Amiso Thongudi Nyasumbi Land Cruiser yanyu mangogo mokany ko dhako misumba lek ne rach. Are you bill going to Sibligan Men's? Kidwaro mondo mi iwinj weche gi kukugi gadieri gi kama scandal botime newa. Kete mana LTN, Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'e life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.